Nyaka Ramogi John kamora mora ma intiero kinyi makawuono ageno no kinyi mari dhi mbele yo makare mana kaka senyisi naduogo kod twak mokwongo e chenro mar RuuPiny kinyi makawuono. Thuon wach mabende wadwa twak kinyi makawuono tudore kod Thiro tim deruok. Ahinya to gisani dwe mar 9 piny ngima jahingo kata ja keto ja loso kod ji mar mondo mi giwere kata kik gibed kod paro mar deruok kata bedo ni gikale ngima matek matamra gi nono tiwacho ni inyalo manyo yo machielo pono ni los kod ng'ato kata iyud gimoro minyalo timo manyalo miyi pachi kik par mar kawo ngima ni wuon. Kabe ni nyaka sani kaluwore koda kwan mabende ogole piny ngima ji mohewo 700,000 e piny ngima jakawo ngima gi giwegi e yor negruok kata e yor deruok. Magi duto biro nikech ang'o? Magi nyalo biro kaluwore kod dang'ni mag paro kata nyalo biro kaluwore kod ngima matek masani ji kale. Mane momiyo kinyi makawuono wadwa bago twak maket kod mar mondo mi wapuonj oganda magwa ni kapo nono ni chopo kuma iparo mar mondo mi kawo ngima ni wuon to kik itim mano, inyalo manyo ng'ato iwuo godo to be ni nyalo manyo yo machielo mar konono tieko shida kata chiedhnade mikale ma ok ikawo ngima ni wuon. Bende wang'iyo ni e pinywa mar Kenya kae tim mar kawo ngima ni wuon kata tim mar deruok en ataro mar pen chike ma pacho ka. Omiyo jogo maponono nigi paro mar kawo ngima gi giwegi kinde duto ikawo negi kuma mager ahinya, moko kuom gitweyo kata jela. Kata kamano mano bende en gima kare ahinya mar timo kose oyo. To bende wang'iyo ni luo kitwa gi timbewa jal ma otho kaluwore ni okawo ngima ne wuon bende nitiere weche mopogore opogore kata nitiere gik maricho ma itimone kaluwore ni en jal miwacho ni ponono ok owinjo mar mondo mi oike yo makare. Moko kuom gi bende ponono ok oyudi kikawo ngima ni wuon bitho to ikuongi go imondi kapok oteri kata e od thieth kacha kata kapok oteri e kar kano ringre jomotho. To magi duto onego bed ni timore kose ang'o monego bed ni tim to maduong' ang'o minyalo tim mar mondo mi ogeng' tim mar deruok kata othir tim mar deruok e pacho ka. Mane momiyo kinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod welo ariyo mondo bedo godo e twak. Wantiere kae kod wendowa mokwongo, antiere kae kod Nicholas Osir. Nicholas Osir en jala kana a introduce yo machalo nade kata kamano yena mar mondo mi amiye thuolo mar mondo mi ene mofulre wuon kaloneno kinyi makawuono entiere kae mondo nyiswa ni en to nobedo nade momiyo nyaka sani koro sewuok oko mar mondo mi ojiw ng'ato kik obed kod paro mar kawo ngimane. Mopogore kod mana antiere kod Joseph Otieno mabende en jahocho. Wabiro bedo ka watwako ng'iso ni en kaka jahocho ponono en ang'o makineno tinyalo wacho ni ng'ani to koro chopo kang' onyalo kawo ngimane wuon. We wakonye piyo kapok okawo ngimane wuon. Machiegni ure twaka okinyi makawuono. Achak kod Nicholas Osir. Adwa ni ng'iswa mana inyalo pakori ami thuolo mar pakori okinyi makawuono kalore ni mae tielo mokwongo mibire Ramogi TV okinyi makawuono. Ipakrinwa ting'iswa ni in kaka lived experience mar mental health disability inclusion ing'iswa ni tiende en ang'o? Okay, erokamano kabisa Joyce. Nyikwa Ramogi an kuom nyinga iluonga ni Nicholas Odhiambo Osir. Aja Kisumo, janyahera, lakini apon kanea ma en kapuonja. Angi asekadho e weche mang'eny. Nasomo Ojola Primary kendo adhi e St. Gabriel's Minor Seminary. To nadwaroga bedo jadolo mar opere, jakopere. Koro ema naweyo. Then bang' weyo noero to kana wuok ema apoka yude tuo mar wich ma en tuo mar obuongo ma en mental illness gi dho Kingereza. Koro 2016 nabedo diagnosed gi tuo noero alafu ema nakadhe kuom mang'eny ahinya. Inwang'o ni nan gi bende paro mar kawo ngimana ma en very common gi jogo manigi tuo mar obuongo. Koro bang' ka nasekalo e mathoth osiepe be odogo weya bende weche mang'eny to inwang'o ni nentiere stigma
dala kuchacha. Kata kapok wachopo stigma kanyo, adwa ni bende kapod angwa dhi mbele kod twaka, ang'iswa ni ne ochopo ang'o manomiyo ibedo kod paro mar kawo ngimani wuon, ang'o manotimore michopo kanyo. Yiena mar mondo mi arwaka Joseph Otieno, jahocho wantiere gode twak okinyi makawuono. Joseph, imba mi mana thuolo mar mondo mi ipakrinwa, inyiswa nyingi poni ni nyalo wacho kumiwuoke bende, kaeti inyiswa ni ang'o momiyo dwe ni mar 7 en dwe mabende oket tenge ne thiro kata kedo gi weche mag kawo ngima ng'ato wuon kata ng'ato kawo ngimane wuon. Erokamano ahinya Joseph, nyikwa Ramogi arwako wetwak masani. An iluonga ni Joseph Otieno. An wuod Kojwach Ringa Kamioro, Homa Bay County. An kod lony e weche mag hocho miluongo ni counseling psychologist, mane tich matimo. And watemo konyo jowete kuonde magintiere duto te mondo mi ka ng'ato ni kod dang'ni mar paro to inyalo konye nang'o. Omiyo tija beyond kama ntiere sani atiyo gi jok miluongo ni Kenya National Commission on Human Rights, lakini bende a practice privately. Koro an gi kara ma practice konye ji mobiro man kod dang'ni mar paro madwaro mondo mi yud kony. Erokamano ahinya. Ilero kanyo makare nya machignure twak okinyi makawuono. Nyakona Ramogi ajwa gin bende kamoro amora mineno okinyi makawuono. Inyalo chwalo ote, inyalo chwalo penjo moro amora kokale namba mar 236000 Facebook kacha. Ibiro yudo wa live kaka pile Ramogi TV, Twitter kata X. Ibiro yudo wa Ramogi TV, YouTube bende wantiere live okinyi makawuono. Inyalo yudo wa Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda kokale Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, Twitter handle mara kata X account mara ibiro yuda @joyceoduor_. Kawadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono Nicholas. Ang'e ni iringo no eng'weche isechako pimo kata kamana dwa ni aduoki chien matin. Iwacho ni e kinde mane dongo ni gombo mar mondo mi bed jadolo, ibed kata priest, kata kamano ni loko paro. Tok loko paro ema ponono tok mano no yudi kod tuo mar dang'ni mar paro. Ema nomiyo ichope okang' makoro chopo ni anto kaka Nicholas kora paro na ol gi piny kae we kora akaw ngimana wuon. Ang'o manomiyo ichope paro makamano? Ponono ang'o mane omiyo ibeda beda pente wacho ni anto koro deruok kata kawo ngimana wuon? Akiani inyalo ng'iswa ni ponono ni wacho ni adhi amany tol kosa adhi amany kata jomoko tiyo gi ratanrat. Kamano. In marino bedo na. Okay, ing'eyo ni sama ng'ato ntiere tuo mar dang'ni mar paro, iyudo ni in nie kendi e piny ni wuon. Alafu kana beta piny taparo atemo ng'iyo osiepe gabe mana somo godo, tayudo ni giendelea gi maisha. Koro nobedo na malit. Anano ni achung' kamoro achiel kende. Koro mana paro ni ngimani onge tiende. Newach katemo ng'iyo osiepega, katemo ng'iyo ngimana na wuon, alafu gi gino be masache moko man dakteche moko manonyise public hospital ni tuo ni eri bro bedo kodi kuom higni mang'eny, ok bi weyi. Koro ing'eni neno ni abro endelea mana gi muonyo yath kama ma ok ngima madwaro. Koro nenre ni mondo awuoge ngimani adera kamano. Koro mane paro mana bedo go. Ma temo lakini noko bedo noka kadhie. Koro natemo gi ratarat miwacho no ma nokotiyo, kendo natemo gi tol bende. Kendo kiwacho ni kendo matinde ni temo nyadidi? Natemo nyadiriyo. Kamano. Koro inwang'o ni ng'atno man gi tuo mar obwongo en ng'atno ma paro no ero nyalo biro ne saya seche samora amora. Koro mane inwang'o ni natemo nyadiriyo to nokobedo successful. Lakini gi support system mana yudo mochiwre makare, sani anwang'o ni anyalo bede mbele ng'ato ma akony ng'ato ni kik ideri, kata ma akony ng'ato be manigi tuo no ero mar obwongo be wuoge mabed makare. Kadwa duoki twak Joseph, anno kiwinjo makare ahinya kaka Nicholas oloso. Nicholas notemo kawo ngimane nyadiriyo, kata kamano wanyalo gone Nyasaye erokamano ni mano nokodhi kale, nokodhi mbele yo makare. Masani entiere kae, onyalo jiwo ji ni kawo ngimani oken gino makare. Ang'o makelo dang'ni mar paro manyalo miyo ng'ato chope okang' mar wacho ni anto koro aola we akaw ngimana wuoge piny kae? Erokamano ahinya Joyce. Dang'ni mar paro biro gi yore mopogore opogore. E ngima mwadakie sani
kaka iwinjo Nicholas wacho, ne en gi lengo moro, nitie gima nodwa timo, nodwa bedo ang'owa padri, to bang'e ok obedo padri. Inyalo manyo ni ang'o momiyo nok obedo padri, to be ne en gima nodwaro dhi godo mbele bedo kaka padri. Koro ka gini nok ochopo kare kaka nodware, to chako miye gimo biro wacho ni stress, dang'ni mar paro. Ochako neno ni gini endi kaka nyocha dware, aneno ka ok ochopna kare. Namba 2, iyudo ka ng'ato sani ka wantiere kar ka e pinywa masani, nyi neno kaka vijana manyo tich KDF donge neno kweth mane nitie, to ji te dwaro position matin ma jo KDF dwaro. To ka ng'ani osebet, inyayudo ni vijana gi ng'ani osebet ka manyo tich for a long time, osemanyo ndalo gi ndalo, to ok obed ang'o, ok obed successful, ok one kodhi mbele. Koro gima chande ng'ani chako bedo gi gima waluongo ni chunye kendo chunye tho, ma waluongo ni hopelessness e ngima. Koro ka chunye otho gi ngima, to neno mani an koro asetemo kama nyalo, ok ane kan kare mondo adagi. Mane gimiwinjo ka Nicholas bende wacho ni koro nokone tiende. Sawa. To ka nokone tiende, koro ng'ato chako bedo gi paro mar kawo ngimane, mwaluongo ni suicidal ideation. Koro en gima nitiere. Koro bedo gi paro ni to dhi mbele, to ok one ber. Ng'enyne koro chako mana yarore, oneno mana ni en ok onyal, ok anyal, gini tek. Sache moko awinjo kaka jolo wacho ni gini tek, o tek small. But sache moko ng'ato nyalo wacho ni gini tek, to kinene tiyudo ni adiera king'iyo kata king'iye malong'o Joyce, ka ng'ito wacho ni sami wacho ni gini tek kijok, opogore kiwacho ni gini tek to in serious. Joseph ka ng'adi matin, wang'e ni thothne kata jal mantiere kod tuo mar dang'ne mar paro, kata mental health. Ok en gino mondike pat wi ng'ato, minyalo wacho ni ng'ani to nitiere kod tuo ni, ponono chalne mar paro ok ni makare. Ponono nitiere ranyisi kaka mage, makineno kuom ng'ato, tinyalo wacho ni ng'ani nitiere kod mental health, kata nitiere kod dang'ne mar paro. To kaka nene, kit kaka obehave, kata kit kaka otimore, onyalo chope okang' mani koro odwani okaw ngimane owuon. Yes, mano ni kare, Joyce. Sache ma ng'ato ni kod dang'ni mar paro, kaka iwache no en kare, ok ondike pat wi ng'ato. Kendo ng'ama ni kod tuo mar obwongo kata mental ill health, ok ine kama ondiki. Lakini bro neno gini kaluwore gi tim mar ng'ato, kako wuotho, kako o interact gi ji, otangamana gi ji, ok oriwre gi ji. Kine ka ng'ato ne ber ndalo moko, right? To then bang'e tino ka koro bwana ni en ochako mana dok chien, mowacho ni o distance himself. Kizungu wacho ni obedo in isolation. Ok odwa bedo gi ji, en ng'amo kichore akicha, osiko bet kende. Mago gin ranyisi ni ng'ani ni kod gimoro chando nduguni. On kod dang'ni mar paro e wach moro. Inyalo yudo kendo ka jalni ng'eny gi jok mamoko ok giwuo mang'eny koro. Kata ka ne ng'ato jawuoyo mang'eny, tiyudo ka koro ng'ani tindo kuo mang'eny. Ber mago gin science ni ng'ani samoro ni kod gimoro machande. To ng'eny ne bende yudo ka jalni jomoko ka ni kod dang'ni mar paro, tibo yudo ka ng'ani dhi bet ka ng'ama dwa nindo ahinya. Odwa hero nindo, odwa bet mabor gi ji, ok odwa riwre gi ji, ok odwa tiyo tije moko. Obedo gi nyao moro skoro. Mangiso ni this person ntiere gima osedware ngimane, to gini pok oyu. Dang'ni mar paro wacho nitiere stress gi depression. Koro stress ni ema nyalo wacho ni en dang'ni mar paro. Depression en tuo. Ok ang'e ni wanyalo wache nang'o gi dholuo kaka en, lakini ka ng'at mong'e to biro ng'e ni depression. So iwuok e dang'ni mar paro ma en stress, to ka ok omanye mayot, bo ng'ato luongo ni kaka osir, ka dine bed ng'ato nonene, to chuno osir bi anena. Aneno ka tinde ok iriwri gi ji ahinya. Ineno, mano gin signs mangiso ni ng'ani nyalo bedo gi issue. But e pinywa sani, ji mathoth ok ne mano. Kendo sache moko kaka ibro wuo kodi e weche mag paro, in tinde yolo wang'o mi tidwa mana bet kendi. To ok wakaw gigo eko serious ni ang'o momiyo sir ni tinde duok mana chien, en ma kende ok odwa riwre gi ji. Then mago gi science. Koro science nitiere mang'eny. Though but key ones, ka en ng'ama jaloso mang'eny, tiyudo ka tinde ok olosi. Nyaka chich, ang'o miyo ng'ane chich. Ka en ng'ama riwore gi ji,
tineno ka tindo yware chien tiende yware aywaya wanyaka wacheji e dala wakacha kana en ng'at mane ni kod hera chudo ka koro hera onge kendo sa moro obedo mana ng'at ma samoro mirima make obedo gi mirima moro ma obulo donge nyaka wabed motam ang'o matimore koro science nitiere mathoth Joyce gintie mang'eny monego bed ni koro ji ng'iyo makare yes. Ka duoki twak Nicholas iwacho ni temo mar mondo mi kaw ngimani e tiel ariyo nokodhi kare tok mano ponono imba kia ni nitiere kod ranyisi ma bende Joseph owachoge to ni yudo kony e yo machalo nade kata ere kaka nochopo kang' ma koro paro makamago lal ni koro iwacho ni kaw ngimana ni ok ni kare nitiere iwacho ni there is more to life okay mano en adier ni mar mokwongo an nan ng'at moro ma en outgoing kata kaneno kan asomo nan iluongo ni extrovert ng'atno ero mawuok oko koro bang'e kane oyud ni an gi tuo mar obwongo to adoga ibedo ng'at moro mo ochako dak kien kende koro gima nokonya matin en ni nan gi owadwa moro ma nohero gande ga thumbe mag reggae to nonoga ka anana kenda koro en mano penja ni to apenji owadwa ibro nindo ganda seche te okiteme kata mana winja thumbe gi matin titemi duoge e ngima koro achako winjo thumbe go tachako duogo mos koro kana duogo mos tema gi support group mana donjo wan gi national support group mar jogo man gi tuo mar obwongo miluongo ni USP Kenya, Users and Survivors of Psychiatry Kenya, wan gi Bipolar Heroes Foundation, wan gi Mental Voices Africa, wan gi Champions Inclusive Community Kenya gi thoth koro kana adonje grube go eko achako nwang'o ni nitie jok moko be man gi tuo kabila man goni koro ema nomiyo koro achako loso gi ji kendo aduoge ngima makare alafu ema koro nachako tiyo matek kuom wuok e gimoro miluongo ni social anxiety newach be mano be en achiel kuom gigo mane jolony mag thieth nowacho ni an godo nokanyal bet kama ji ntiere kata madhano ariyo kama mabed gi thuolo koro nachako konyera awuon kawuok e shida go eko through support group system mana yudo mag national go eko magin online platform tiwacho ni nichake wuok e gino miluongo kanyo ni social anxiety kamano nyaka Ramogi jo nyalo bedo ni neno okinyi makawuono to wacho ni yawa social anxiety ma Nicholas wacho ni to mane social anxiety en bedo maonge thuolo kamoro ma ji ochokore ibedo gi luoro moro mamaki kamoro ma ji ochokore en tuo mar obwongo bende maka ni ibedo gi chich mane gi social anxiety en ng'ama ok nyal bedo kama ji ng'enye mangiso ni en osiko kichore akicha en gi luoro moro mabiro oparo mani gimoro nyalo timore ne koro ng'ani ok bibede umati mar ji mano is social anxiety bende en tuo mar wich lakini en gima inyalo kony kendo gite gikonyore en mani be inyalo ng'e ni ng'ane nigi social anxiety sache ma ng'ato kichore ber king'iyo kata obed mana nyathini to nyathini yudo ka en ohero mana bet kende ng'i anena nang'o matimore penye mami ang'o momiyo tinda neno mana kichori mana gi chien ang'o marach to kichako ni igone koko nyathini ang'o mitimori mitsingi beda kende item buoge zaidi ibwoge moloyo koro okone ka idwaro mondo mi ikonye duondi no biro bwoge so mane gima social anxiety ato bende iwacho wach makare nya ni ponono kata nyathi ponono kata okodwa bedo kuma ji nitie tuo ni mar dang ni mar paro manyalo miyo ng'ato kaw ngimane owuon wanyalo wacho ni ponono nitiere age bracket mar jogo ma thoro bedo kode kosen gima nyalo mako ng'ata obed kata nyathi to kata ka en nyathi onyalo chakore higni adi kanyo Josephine kaka jahocha ng'eni sebedo kidil gi cases makamage mang'eny mokwongo dangni mar paro kata mondo mi ng'ato bed gi gima luongo ni suicidal ideation nyalo mako ng'ato kamoro amora kiwacho nyathi tibrodo ni e seche ma miyo ni kod ich to en in a violent marriage e kend dak ma ok long'o to ng'e ni gima timore e ot impact nyathi gi koko magore no nyathi timang'o winjo
to nyathini kibro nyuole to bro bedo ng'at ma kata ko goyo piny ni pup tiyudo ka nyathini en ng'at ma ka wuotho kata kotugo to ntiere koko moko ma kotimore tineno ka pache lokore nyalo bet kanyo e chakruok marang'o ka ng'ato ntie ich. Bende samoro iwacho ni nyathi onyuol to ntie gik mawacho ni childhood trauma, gik matimore ne nyathi, timbe maricho matimore ne nyathi, for example rape and all those things motimore ne nyathi katin, to gini endi nokotim nade, oko konye yo makare. Gini ntiere kama odonje obogo mar ng'ato e subconscious mare mar nyathi, to bro beta kanyo in the development stages kaka nyathi dongo. Gini kasache moko bro chopo mbele kato nyalo chando ang'owa nyathini e stages. Koro gino rito ga mana trigger, gima kizungu wacho nang'o trigger, gima gole. So dang'ruok mar paro kata bedo kod paro mar kao ngima nyalo mako ng'ato sa asaya. Iyudo ka nyithindo sani bende kao ngimagi donge to king'iyo to ng'ato wacho ni penji kende momiyo nyathi okao ngimane. Kata ponono ng'ato nyalo wacho ni nyathi matina ni ma ponono onge budget moro amora mogo. Tang'o momiyo okao ngimane owuon. Ang'o nitiere gimoro ok timre atima nono. Kochak non tibro yudo ni nitie. Donge nitiere jipino matino ma bende to ok gikao ngimagi. To ka ng'ani okao ngimane nitiere gimoro ma konon matut tiyudo ka nyalo be ni nitiere either nitiere family gino or gimoro notimore ne to ne ok owachoga to chak oyudo trigger ka koro dongo to chako bedo kod parana. Mangiso ni kinde te kingiso nyathini oseri ng'eni ok ilong'o be nok owinjore anyuoli, mana ang'o mitemo wacho ne nyathi? Itemo wacho ne ni ok onego ibed e piny. Ineno to gin gik ma jonyuol samoro nyalo wacho ma ok long'o. So kitambo ng'ato chop ni koro dwa kao ngimane, Joyce ng'ane ok en gima ochakore sano kata mondo tem, en gima nochakore chon to ne ok ne. To koifweny wachegi chon tichako los gi bwana ni endi chon, obed miyo obed nyathi matin, ichako los kode chon. To ber kiyudo jolony. Iwinjo ka oser wacho ni oyudo support nikech odonje support group ni magi jok mano accepte nikech gi condition neno, nikech jomoko bende nitiere matimang'o madak to kendo gitiya tiya be ka ok owacho ni an kama to kang' ning'e ka ng'ato nigi tuo miluongo ni bipolar en mar wich ok ibi ng'eyo to en gi medication gi obro dak odhi mbele. To support group gi miyo wabede kanyakla, kisungu wacho ni birds of the same feather flocks together, to giyudo teko. Dongo wacho ka ni riwruok e teko. Koro ka ng'ani ong'e ni ma en kama to mane teko ne. Koro yudo ka obedo gi mijing'o ni kara nyalo dak, onge tiende mondo mi atimang'o akao ngimana. Nicholas, ikine mabende ni temo kao ngimani e tiel ariyo. Pod intiere kod jonyuol? An gi babana, mama na to notho. Kamano. Ikine mani temo kao ngimani babani nitiere. Be nitiere kaka nokonyi kaluwore ni ere kaka nokawi to kisetemo mar mondo mi kao ngimani e tiel ariyo te. Kiwacho ni anto koro aseneno osiepe gadhi mbele yo makare, anto ngimana chalo mochung'. Nokawi yo machalo nade. To kopogore kata kod babani, anyuola kama intiere nokawi yo machalo nade. Ingeni anapon kane ya kaka mana kaka nanyisi no. Koro inwango ni thothne nan kadanwa. Koro neonge ng'at mane nyalo fwenyo gimane ago through. Alafu kendo ingeni kidwa kao ngimani ok en gimoro ma wang' inyis kila ng'ato. Itemo be kikuo. Lakini chieng' mana kao rat mokwongo danwa nodwa fwenyo matin ne wach na ng'ogora oko matek mopenjo ni to kwani ang'o ma ok dhi kare ka, lakini noko fwenyo makata be ok ging'eyo. Koro ema inwang'o ni ka ng'ato dwa kao ngimane okang' onyisi, okang' adwa ni anyisi ni adwa kao ngimana. Lakini nok ginyal bende somo gino mane endelea koda ni mar ne en gino mokwongo donje familia marwa. No ng'ato kata mano seyudo tuo mar wich kane yako yacha. Kore nwang'o ni nok ging'eyo gimora mane endelea koda. Lakini gi kony mar yedhe mana amuonyo matin ema ninwang'o ni ne miyo koro pacha nyalo tiyo matin kendo na nyalo bedo gi ji.
lakini no kanyal nyiso ngata koro inwango ni gimbe no ginge kaka ne ginyalo konya seche goeko. Tiwinjo kaka Nicholas owacho kanyo Joseph ni wachno mar dagne mar par ne en gima ponono pokonere e anyuolane. To jomoko thothne wacho ni ka ng'ato nitiere kod paro mar deruok, wati kata kod ranyisi ni nitiere kata ng'ato e anyuola moro ma odere ma owito ngimane. Tiwacho ni ponono owito ngimane odere kalore ni ponono nitiere watne moro mane osedere koro gimomiyo koro gino luwe en bende koro dere. Wachni mar dangni mar paro ma nyalo miyo ng'ato bedo kod paro mar wito ngimane bende en gino ma wanyalo luonge kod dho ngere ni en hereditary, koso nyalo mako ng'ata ma ni ok en ni koro watni moro nokawo ngimane koro in bende ponono paro ma kamano nyalo biro ni e kinde ma pod idak e piny kae. Ang'eni en gimoro ma waluongo nang'owa dil godok yot. To gima nyalo wacho ni ng'eni wan te kamwa beteni wan candidates mag dangni mar paro. Wan te. Trigger ema ponono podi. Trigger ema podi gi levels. Then nitiere gima luongo ni resilience. Nitiere jok mani kod teko mar yoro pi. Kata kudhiao nitiere jok mani gi teko mar yoro pi. To nitiere jok ma ang' ne pi timang'o? Ang' ne pi ter. Sache moko e luo kitgi gi timbegi nyalo wacho e chikegi. Nyalo wacho ni kine ng'ani dere, nitiere ng'ama no dere. To joluo ne luoga. Sache moko yudo ni mano ne onge. Samoro binya yudo ne entie. Koro ka ne entie, mano tiende nang'o? An kaka, no kawacho ni an kaka ng'ama war. Ineno? Nitiere gima bende waluongo ni spirituality. Ang' ibro ng'iye level mar ang'owa? Spirituality. Temo yudo ka ng'ato ni kod dangni mar paro, kata ng'ato kotemo mondo okaw ngimane, or ng'ato wiye wilore. Tibodo ka sache moko kawe, otere kanisa odhi olamne. To a certain level wan gi ng'eyo kendo gadier ni Nyasaye nyalo timo ang'owa? Nyasaye chango ji. Donge? To sache ma gimoro tem, to maendi nitiere kon, to jolony mag thieth bende nitiere mapimo obwongo, mano winjore. So in terms of whether dangni mar paro kata bedo kod paro mar kawo ngima en gima luwo familia, is yes, it can be yes or no. Nikech what about kuonde ma ng'ato dere kata wach ni okawo ngimane, to king'iyo ngima mar familia gi, tol mar familia gi, to onge ng'ama ne nigo. Mano tiende nang'o? Mano kelo wani nitiere kaka ng'ato en e ngimane. Juiso nyuol ji mopogore. An gima sekale ne nyalo mi abedi ang'owa akawo ngimana. To gima nyalo mi kawo ngimani an ok nyal mi akawo ngimana. Mang'iso ni waneno gik moko mopogore kendo wakawo gi mopogore. Ng'enyne bende sache moko yudo ka ji bolo wach. Kaka ndugu ni osir notemo, donge, deriyo. Winjo ko wacho ni onge ng'ama nong'eyo. Ng'ama dwaro kawo ngimane ok ng'is ng'ato. Be ok obilando. Kendo ng'ano nyalo bedo ng'at mamor kabisa. Wanyalo bet kodi kama obed mamor. To ng'ane dong ne manonego. To kama owuok matesno, to sedhi. Mang'iso ni level mane untiere en kako nene. Samoro nini, jowetega mane antiere godo jok manopon go kaka osir ne wacho, osedhi endelea mbele. Donge, to en poko endelea. So kae ni rumbi no, mar dubno, to kendo nyalo nyiero, makizungu wacho ni plastic ang'owa, smile. But koa kanyo mobet kende, ng'ani ni kod parruok mopo tamore gi nono. Nikech jok manolony godo, iyudo kosedhi mbele yombe. Ma medo ne pa. To community ma wantiere bende, sache moko kaka wa handle ji. Kata ka ng'ato kale tabu moro, sache moko wabolo ne ji wach. Moro mi wach ni yawa, gini to chandi, to atim nang'o. Sache moko ng'ato ntiere gweng'wa, tido ka ng'ani, sign machelo ng'ani nusiko mera mera. Nego wang'ini ang'o miyo ng'ani tinde mera mera kama. Ng'ani mer ni kaisa moro en ogdhi through depression. En gi paro mang'eny, moparo mani mer ne mang' ne timang'o, ang' ni gol ne paro. To kapok wang'eyo, ng'ani be tindolo wa gi mer. Kar moro mwaluong ni ang'o momiyo ng'ani tindi timori kama. Bedura nena piny. Before you know it, ng'ani endi bro be notimang'o, okawo ngimane. Nikech ne wakawe mayot ni ng'ane mano kite ena kamano. Oyo. Onego beni wang'iyo ni ang'o matimore. So, nitiere seche moko ma community, kuonde mwadake e gweng', e family, nitiere gik ma ok wane. To ber mondo mi wane gigi kuom nyithindwa. Ka gintiere ang'o, ka gidongo, ka gipon, samoro en ng'at mang'ongo.
ng'ama ng'o bi papa ni gini otimore ni. Nitiere story moro Joyce mar bwana mane nen gi pesa dier not your Price Waterhouse Coopers. You remember that story? Ang'o me bwana ni nuwuok auka malo kuro bo amua ni mondo lwar pressure. Pressure mar ang'o kar tich. Pesa in go gimoro amora in go to gini sache mo ka ok okel ni mor to biro miyo itima ibedo gi musukumo makore koni ai na e piny ka be gima neno na onge. So dangni mar paro kata bedo gi paro mar kawo ngima ok ni nyalo mako mana ng'ama odhier kata joma nigo nyalo mako. Inyalo bedo go tionge gi kwe. Omiyo ka ji ntiere support group imanyo jalony a counselor igogodo mbaka. Ng'enyne joma chuo kawan kata na jok mamoko ok dwar manya ng'owa, ok dwar manyo kon. Kalure kod porno moko winjo wich kuot. Moko winjo wich kuot, moko bende ok kata ni wich kuot. Janyuola ni kedi ng'ade chuo ni dhi counseling for what? Dhande chuo nyaka bed gangari. Yud dhande chuo no ka en kende kamoro. Ng'ane ng'ama yom mabonje moloyo. Aseromo kodgi kendo wago mbaka. Tiyudo ka dhandi chuo ywak machwe pi wang'. Nikech omiye environment, space monyalo time ang'o wacho gino. Asewuotho gi ji mathoth, ji mabuora. Ma bendo osebedo kodang' ni mar paro. Moko dire moko na post mana gimoro e Facebook. To kaka na post no tapo mana ka ng'ato chata ni ineno chalo ng'ama nyalo konyo ji. To quickly nikech detection gi prevention emwang'iyo. Tinyo ni ng'ani kaka loso ni we are engaged anena. Tadira ka na engage this person. To nowacho na ni anase ikora mar timo magi ma atho gi nyithinda ae. For 1 week, Joyce, na take care of this person. Just anoka ng'e, but agduogo ng'e koro kwa timo manang'o counseling. Up to date, ng'ani nowe wacho no. Ka ng'ato temo kawo ngimane kaka osirni pimona, notemo diriyo. Wawacho ni ng'amo temo kawo ngimane nitiere a third time. Ka ok okonye to nitiere a third time mobro actualize wach no endo mondo tim ang'o tieki. But wagone Nyasaye erokamano nikech oser noyudo group mapiyo dayo notemo piyo ma koro sani kama nitie onyalo dhi mbele gi to sani koro en ang'o en advocate mangiso no wacho ni nitiere kon kik ng'ato kawo ngimane. Nicholas, to kati wacho ni onge ng'ata mane ong'eyo ni in gi paro mar kawo ngimani nyadiriyo. Tok ka nokawi thuolo maromo nade eka idhi manyo kony iwacho ni ok onego bed ni koro akawo ngimana kose po no nitiere ng'ama ni ringo ire mondo konyi kose ne timo nang'o mar mondo mi koro iwach ni awe amany kony. Nokawi thuolo maromo nade? Nokawa kinde mathoth. Kiwacho kinde mathoth po nono dweche higni. Ema do wacho ni. Nokawa ka keto bang' higni ariyo ne wach bang' 2016-2018 na chako manyo koro ni ere jok moko manyalo konyo organizations moko mabedo ni nyalo konyo jogo man gi tuo mar obwongo. Koro kuom manyo gweko natemo manyo yore mbui to nokayudo. Koro nayudo nitie nyako moro mani luongo ni Sitawa Wafula no nen ga mental health advocate. Koro en mana yudo website mare to amanye aoro ne message tanyise paro mana ango. Temonyisa ni anto kony to kanyalo konyi lakini gima nyalo timo ni mathoth en mane anyalo rwaki support group system. Emomiya namba nyako moro kendo miluongo Lizo Mbati emorwaka ne admin mar USP Kenya no. Emorwaka. Koro bang' kano serwake group no ero to ema inwang'o ni nachako eka nafwenyo ni karo kan kenda nikech kinde gweko naparo gani nyalo bet ni an man kenda ane man gi tuo nieri. Koro ema kana yudo jogo be man gi tuo kabila marwa ni wachako goyo mbaka wachako twak tayudo ni kara mane familia mana yudra kendo maber tema be opportunities mang'eny owuokie. Koro ayudo yore ga ochako yaore manyaka koro sani koro an kaka atiyo gi alonye weche mag ng'ol anyalo miyo ng'ato advice kaka inyalo ndiko ng'atno ng'ol mopogre mane miluongo ni disability inclusion facilitator. Kamano. To koro nyaka sani wang'e ni pacho kae wang'e ni ng'ato kotemo kawo ngimane to en gino ma en ataro mar chik ma kapo nono yudi tinyalo tweyi. Bende en gima kare ahinya ka jogo ma otemo kawo ngimane itweyo kosere kaka inyalo
wachni ang'ani otemo kawo ngimane kik watere jela watwe sel moro ponono kata sel kanyo pod onyalo mana kawo ngimane koso nego bed ni timo nang'o Nicholas kapok wadhi Joseph. Okay, kuom weche mang'eyo en ni ng'atno matemo kawo ngimane ok onego bed ni tweyo newach manero en onego bed ni en gino ero ma itero ng'atno osuptal ok onego bed ni itere jela ma sani be wan e process moro madwa ni waping wach mar tweyo jogo madwa dere ne jogo madwa dere ok en kes mar jela en mana kes mar hospital nego bed ni ng'atni eri tero kuom ng'atno ma hocho kata ma ng'atno be molony e weche mag tuo mar obwongo ma en psychiatrist mondo mi okete e yedhe kata okonye e yore mopogore opogore ok onego bed ni tweche nyaka sani wacho ni temo higa mar 2016 nyaka 2018 kanye mapo ni wacho ni anto koro adwa na many kony ok adwa ni akaw ngimana nyaka sani wantiere higa mar 2023 bende paro makamano oseduogoni to ere kaka ikedo kodgi paro machal kamano pok oduogo na haswa moro kaka no obiro na matek cha lakini kalure be gi samoro kaka ngima nyalo bedo ga matek but gino erobe madoga para na wuon apara ni awacho ni ntiere jogo be mang'iya familia na ntiere mang'iya jonyuol na be ntiere mabe nigi paro mang'eny kuoma ka bedo gi paro go to koro inwang'o ni medo miyo bende atimbango medo miyo aendelea gi maisha makare alafu kendo inwang'o ni bende kalure be gosiepe be man godo mopogore opogore inwang'o ni osiepe gieki konya bende kamiya motisha mopogore opogore mani mondo aendelea gi maisha mara kamano. Joseph, adno ki buonje imora inyage kaka Nicholas wacho ni pono saka sani koro seloko pache onge kod paro mora amara ka ngima na wacho ni nyaka sani kong'iyo jogo ma tegemea kong'iyo jogo ma onyalo wechiena to nyalo miye mijingo mar mondo mi kik okaw ngimane owuon jogo mabedo ga kod paro mar kaw ngimagi kapok giyudo mijingo mar mondo mi gidhi mbele kod maisha bende gibedo ga kata kod paro moro ni kaka ngimana ponono kata chopo nade ma giwacho ni an koro we akaw ngimana bende mano biro solve situation kata mano kale to jogo moweyo chien onego be ni konyo yo machalo nade kalore ni ng'ato kosekaw ngimane tadiera en osethodhi jomodonge maponono dong kod garama mar kakidwa ike kod lit magiwinjo kalore koda kaka ng'ano ne gidak godo kata ni girelate godo. Erokamano Joyce. Wach mar bedo kod paro mar kaw ngima ka ng'at madwa kaw ngimane ben be gi paro moro ni jok mowechien to chalo nade bro winjo kata nade gima nyalo wacho maler en niya iseche ma ng'ato chopo level ni koro dwa kaw ngimane jalni mane solution moneno at that time manyalo konye wuok e gima chande the here and now kuome eni kaka ngimana awe adhi afadhali adhiyo tawe jok mamoko enoneno mare solution mamare based on gima chande so okonyal neno mathoth ng'at mowe chien manok bine sachego ong'iyo ni this is the right solution for me we mondo mi atimango alu yorni ineno Joyce. Namba 2 adiera ka ng'ato kaw ngimane tiyudo ka jok mowe chien bende bedo stressed kendo moloyo mani ng'eni ok ginega e sechego omiyo kipenjo ni be giparo ga ni jok magiwe chien to chalo nade to impact mar gimotimono biro chalo nade sechego gino onge pachgi nikech ang'o ong'iyo solution mamare at that time ka kamano ka ng'ato oyudo hera ng'eni jok mani kod parogi be dwaro ang'o hera to ka hera no oyudore e anyuola e family kacha to gi realize ni gini ng'ane aneno ka tinde leng'ore kodwa ahinya we walege anena mondo mi wakele machiegni to ng'ise hera to do ni kare gini ok en gima rach iwinjo ka Nicholas way about stigma kichako bedo stigmatized e dala ka askaito gweng' libamba bende iwan medo mana golo ng'ani oko
mangiso ni wa ore to isolation. To isolation obro dhi kabisa. Koro mane momio Nicholas kanodonje support group to yudo ni an kama ok abed judged, ok ng'adna bura nikech state mar mind na kaka an. Ineno onge ng'ama ng'ado na bura. Ntiere hera to bende wan ji mang'eny. Koro gibedo gi paro moro nikech gin busy. Nicholas winjo ko wacho ni up to now be paro no biro ne adiera to wacho ni sani up to now paro no bine kaka ne biro ne chon. Ntiere gima luongo ni stages of intense thoughts. Intense magizo ka okitime sani kendo sache moko iwinjo ka Nicholas ibo confirm no gimoro wacho ni dhi tima kama iwinjo duol moro kata pachi obwongo ni dhi tim kama. Intense thought to resolve gima nitiere sachego. But kamano jolony kaka counselors wa break those thoughts in terms of engaging brain mar bwanani mondo ne gik moko mopogore. To man engagement man Nicholas osebeti nyaka sani. To kiwacho ni usebedo ku engage jogo ang'adi wach mosainya kata kamano iwacho ni utemo mar mondo mi engage gi mar mondo mi paro mar dangni mar paro mar deruok no oromi. Engage gi weche machalo kaka mage mar mondo mi kalore ni kobedo kacha to podi paro no nyalo biro nikech wacho ni onyalo bedo ni gimese paro ponono nyalo duogo ni ok en gima nyalo ruma te gin activities kaka mage ma ponono jogo manitiere kod paro mar deruok onego ketgi godo mondo paro makamano wuogi. Mokwongo Joyce onego wang'e ni ang'o momiyo ng'ani bedo kod paro mar golo ngimane. Mangiso ni nyaka wakuny matut chakruok ne en kanye. To kiyudo chakruok ne e counseling session tikonyo ng'ani ng'iyo ngima yo mopogore. Ineno directly wapenjo gani sebedo kod paro mar golo ngimani mano koro wabedo direct waluongo confrontation skill mondo kiki isebedo go tidwa gole yo mane. So ntiere samoro ka en koda space mamare ma wan ji ariyo to biro wacho ne anta separo kama. Koro kanye mien geje to kitimo mind bi neno ni en gima ber koso ok en gima ber. Wakelo reasoning. Ineno talk wakeli judgment wakelo reasoning mondo gole oko in terms by the way oko ngini kare nyalo time yo makama. An kaka jahocho nyalo wacho to be separe ande ani be separe gima chalo kama. Katiche ma ok nyalo yudo mondiki Rose for example to be separe timo hala moro mondo kelni gima chalo kama. Tiyudo ka paro makelo no sache ma wanie session chande miyo ng'ani bedo kod paro machielo ni kare okena ena ndiko ni nyaka ndika e ticha kara nyalo timo gima chielo mabe nyalo kelo na pesa molo andika chande donge. So mane type of engagement tigole mos tiyawo pache iyawo pach bwanani iyawo pach dadani iyawo pach nyathi to neno gino mopogore timiye hera then yudo ni karo hera onego bed mondo atim kama. Mbele ka ni wacho gimoni e dwe ni ang'o momiyo dwe mar 9 ni jin kod paro ni mangiso ni en ndalo mowacho ni dhano osebet ka kawo ngimagi ma ok long'o e kinde mathoth. Iyudo ka kwan mar mantiere piny ngima wacho ni e sekundi 40 ji mar almost 800 kawo ngimagi e yore mopogore opogore. To ma nyalo dok ang'o mano chien. E Kenya wakaparo ni pod ok wabedo gi kwan no malong'o nikech ang'o chik ni wacho chik moni sani ata piny mar chik wacho ni kitemo titimi nade iteri donge. To bende gino nyalo konyo ang'eni nitiere advocacy around it ne onego gol wach mar ang'owa kumo jok motemo kawo ngimagi. To yes sache momake ni ng'ani ka omi thuolo ka ne iye kacha pod onyalo kawo ngimane nikech imede dang'ni moloyo okikonye. Kitweye ikawe kata na ndalo moko dwe achiel dweche 6 itweye to ka utweye ma onge counseling mana kaka osir ne wacho en korka kore ok en gima ni ka an kaka Joseph benda wacho ni bende en gima nyalo kelo konyruok adier. Anyalo wacho ni ok ane ka en gima nyalo kelo konyruok lakini kwa wuoyo gi jowagi malong'o tikwedo wachno. Chike mag piny nitiere nikech na winjo ka jomoko wacho ni dhano ngima ne mar sirikal sirikal nitie kacho mondo rit ngimani. I want to tell us ni ng'ama dwa kawo ngimane okang' ne go tung' ni kawuono kawo ngimane. Ibiro mana fweny kotemo to ok okalo eka koriang' ne make
to kotemo to dhi to kang ne make ibo wach ni ng'ani nodere mano ng'ano bi nyalo twe ok nyal twe ng'amo temo ni to kokalo chik sani wacho ni en makosa to nego wang'e ni ang'o momiyo gini otimore. Jomoko temo kawo ngimagi nikech ang'o? Family issues, nikech koso bedo gi pesa, nikech tuo nyalo miyo ng'ato kawo ang'o ngimane kopara ni tuo ni adwa dak go to komiye support obro wacho ni ok adwa dak gi tuo machalo kama, an we akawo ngimana. So korka as a person kikawo ng'ani kata na kaka counselor kikawo ng'ani bi kete i cell to ok otimne counseling mondo ng'e nang'o matimore, ok en maber ahinya, ok en gima kare, to kapar ni onyalo kelo lokruok. However, chike mag piny ka ng'iyo kaka ne gikete en mondo kel gimiluongo ni deterrence. Kik item, kech kitemo tibo twe obwog ji. To inyalo bwogo ng'ato gi thuol motho, to kosefwenyo ni thuondo ni otho, onge gimang' ne gino konyego. Koro more reason ma okang' nobed machiegni, to bende ok gibi landa ng'owa temo kawo. Gimonego tim, wabed kod advocacy. Nia kawo ngimani ok be. Muma bende owacho malong'o. Jo-Galatia Paulo wacho ni cast nga okuong jalno motimang'o moliere ang'o e yath. Nikech ok en gima ber ikawo ngimani ma Nyasaye omiyi. To mane ma sirikal bende wacho ni wadwa ni wariti. Joluo kane kina winjo kiwacho weche mag Joluo. Inyalo chwad ng'ato, itimo gik mopogore opogore. Kata paro mar Joluo nadwa ni mak na gitanyangi bed kilero yo makare to bende nyiswa ni ka bende en okang' makare mar ng'ato koyud kata kosedere kata okawo ngimane wuon gigo mitimo ne pono nok ni kare kiluwo koda kwang'iyo koda rights ma ng'ato nitiere godo obed ga jalno mosetho kata jalno ma pod ngima. Nyakore Ramogi Ajong pod antiere twako kinyi makawuono kod Joseph Otieno jahocho kaachiel kod Nicholas Osira ma bende pimonwa sigande kaka notemo kawo ngimane kata kamano ne odok chien to wacho ni ok en gima kare kawo ngimana podi anyalo daka kalure koda hocho kaachiel kod jip manoyudo kuonde mopogore opogore. Imedo chwalonwa ote penjo moramora seneno kuoro moko uoro penjo ote mopogore opogore wabro bedo kwasomo gi achiel kachiel tok yweyo mwakawo gi sani kik idhi mabor. Ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Mia nengi manyarko chia. Kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibro tiyo godo. Riwri kodwa
chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kaponi e kitudori kodwa okinyi makawuono. Wantiere twak marwa mokwongo okinyi makawuono kama ntiere kae kod Joseph Otieno jahocho kachiel kod Nicholas Osere jal manotemo kawo ngimane. Thuon wach mabende watwak e okinyi makawuono en Thiro tim deruoka. Ahinya kaluwore ni dweni mar 9 en dwe mabende ikedo kod wachno mar deruok kata ng'ato kawo ngimane owuona. Kaluwore ni nyaka sani thuon wach mosebed kitiyo godo ahinya kochakore higa mar 2021 nyaka higa mar 2023. Mano thuon wach kata dhima en ni creating hope through action. Matiende ni temo jiw jogo madwa kawo ngimagi giwegi mar mondo mi kik gikawo ngimagi gimany yore mopogore opogore manyalo miyo gineno gimomiyo ginyalo medo daka e pacho kae. Ang'isi ni ka waduogo tabro bedo ka somo moko kuom ote mabende ochwalo no okinyi makawuono. Otego wabro bedo kwa somo achiel kachiel. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni dhano mathoth kale several categories of depressions. To ng'ama wuok kodgi onge. Ng'ato ogo mbaka kod osiepene. Check on your friends. Yamo marach mar deruok ni ndalo moro oguro e wi Migori County. Sani oselandore kendo ochomo Siaya Kababa tir ging'ongo. En Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote machielo, Beloved Ben wacho ni ng'enyne paro ema kelo deruok to jachien bende tinde okwalo pinya ma ogawo chogo amino hero. En ogawo chogo minohero mar Oria Kamgundo. Erokamano ahinya Beloved Ben. Ote machielo, Kevin Arucho wacho ni good morning from Beta. Gima timre en ni depression kata paro mang'eny ema kelo deruok nikech joma wuogi ji onge. Koro magi kelo achiedh nade mang'eny. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote machielo Martin Makonyango Jakocheyo wacho ni koyud ng'ato madwaro dere to ichwado boka rada. Bende manen gima kare adiera radar. Bende jahocho biro ng'isowa kanyo ka ber chwado ng'ato boka. Aya, Isaac Okelo bende wacho ni dwani otim hocho ne ji man kod tuo paro eka deruok chien tim makamae. Erokamano ahinya Isaac Okelo. Philip Aloyo bende wacho ni mar Ndira Kokoth North Kabuoch Ward. Oken gima kare tieko midhiero mikelo kod kao tol. Ber ka ji bedo piny kod poro wach. Jolony wacho ni kaka ji medo loso e wach deruok e kaka dhano medo paro kuom deruok. Mano ote mar Philip Alayo kanyo. Ode eka wacho ni nyaka wabed jok manyalo wuoyo. Kik wach dei kendi nyis pastor, osiepi, chief kata joma moko. Ojiwo ji ni kik ling'aling'a gi wach. Ong'we Junior bende wacho ni okane ka en wach matieko yot. Nikech joma dere bende ok wach ga ni gidhi dere. Anyway, joma oyud ka dere onego res ngimagi aeto otimnegi hocho mowinjore. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote machielo mar Martin Abuto bende wacho ni deruok en gima chakore gi obwongo mar dhano. Ma biro ka paro moko makoch osenyuolore e obwongo.
makoro gikone ng'ato neno mana ni afadhali owere gi pinyni okaw ngimane. Wanyalo luoko piny weche mag deruok e yor wuoyo gi oganda, e yo mar horuok kod keto obwongowa timo gik moko kaka orako. Inyalo follow, owacho kanyo nyiso ni inyalo follow Martin Abuto mondo ing'e mang'eny. Erokamano ahinya Martin Abuto kuom ote makamano. Abur Efi wacho ni from organization mapuonjo ji about deruok, gidhi e sikunde, chichni kata mana kanisni bende puonj ji mondo at least deruok odong piny. Though ok nyal rumo te, lakini nyalo dok piny. I'm very sure of that. Erokamano ahinya Bur Efi kuom ote makamano. Anyanga Makopiyo Jagogo Katuma bende wacho ni thiro deruok to tek nikech dhano tije tek. Penjo jal mosiko ni idwani aderanu ento aweye odere kose. Mano bende jahocho biro nyisowa kanyo. Kanyar Christine bende wacho ni happy to see Nicholas strong again. I nursed him while undergoing mental illness. Amor puoch kachiel kod paka ni in Nicholas. Pili bende wacho ni an wuon Pili kawuok Ndhiwa Wanyara School. Apenjo jahocho, ng'ama dwaro dere ka en kende to wuoyo kende, kendo ka en kende to ywaka. Chonte ne onge gi kidono, mirima be obedo godo. Mago bende gin ranyisi mag ponono ng'at madwa kawo ngimane. Ka Benta Charles bende wacho ni Joyce oyawre, penjna jalony ni to be en gima ber ka ng'ato dwa kawo ngimane to ng'ato machielo nyise ni ami tol iderigo. En Benta Charles. Mago ote ma joneno wa oronwa okinyi makawuono kokale namba mar 23600 kachiel kod Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono. Ken wachak kod ote mogika mano mar Benta no. Joseph. Benta wacho kanyo ni ng'at ma wacho kinde duto ni adwa dera kasti ng'ise ni amitol ideri. Bende en gima kare. Ok en gima kare Benta. To gima timore ni mane kaka dhowa en, mane language ma ji sani nigo. E piny ma wantiere sani, kata king'iso mana nyathi ni kaw gini, wan chon ni nyalo wach ni ka deruok, iyudo ka okelni tol kanyo, okelni wembe kanyo, okelni sum kanyo, okelni omi nyaka glass mosetim nade moregi. Joma chon ting'is ni yier mane midwa dhigo piyo piyo, jomoko ibiro nyuol. Sani endi mano gima ok inyal timo. So straight to Benta en ok en gima kare mondo ing'is ng'ato ni ami tol iderigo. However, nitiere gima wang'iyo kwacho ni kine ng'ato wach ni idwa na derani, king'iyo matut, gini no ok ochakore nyoro. Gino chakore to nitiere gima pok olosi. Omiyo ng'ani siko ka wacho mana idwa na derani. Mano bende en achiel kuom ranyisi. Ka ng'ato nyalo wacho ni aol gi piny ni, an chunya aol, adwa na dhi mabor. Dhi mabor no for me as a counselor ontemo mi gimoro ni aol to kadwa ng'isi na adwa na dera nikech onge amburo ng'isi na adwa na kawo ngimana. Mano ni kare. Apana duoko Benta kanyo ok en wach makare. Ji onego konyre nikech ayudo ka ji mang'eny owacho weche mabeyo kabisa kaka inyalo thiro wach nikech wawuoyo kuom thiro tim mar deruok. Thiro en iduoko piny. To ji wuoyo mang'eny ma which is very good. So bolo wach ok kony ne ng'ato. Inyalo pawo ni kibolo ne wach kamano to biro konyre. To sache ma ng'ani bolo ne wach bodhi botimo. Ng'ano madong' gi kuong'. Ng'ane manowacho ni mondo kaw tol odhigo. Adier no kaw tol modhigo. Koro ibe penjiri ani sache mosedhi bo kaw tol no. Podi biro go nduro ki ywak ne ng'ane owewa malit. Kosi biro ywak nang'o. To jok mano winji biro wacho ni ine mani oro ne ng'ane jochiende mag deruok. Koro nyaka ji balance. Bolo wach mondo jopiny oae. Kiwinjo ka ng'ato wuoyo kamano, tim nonro kaka bwana moro nowacho ni wagouru mbaka. Jakristo wacho e buk mar Isaya, wacho ni biuru mondo waporre wach. Winjo ko wacho ni dhi ir pastor. To anyalo medo ka wacho ni Joyce, gima mono ji dhi yudo kony eni jokony onge. Awinjo ka jopiny mang'eny wacho ni jokony onge machie. To gima mono ng'ato dhi yudo kony
en stigma cha. Namba 2, to kodhi owacho ne ng'ani ni ya anto paro moro sebet na ga kar ka endi mana mar golo ngimana. Ng'ani be en safe gi wach ni kochiwo ne ng'acha. Mane gima mono jedhe. Kech kabira wacho ni Joyce, awinjo nyaka chunya dwaro mane mondo agol ngimana. In mokwongo ibiro buok dabal. Then tibiro pimo ne ng'ato, tipimo ne ng'ato, aso bedo Mbaka ang'owa e community. Ing'e ni ok ikonyo ng'ano. Mano wamedo sike piny. Lakini kikonye to ber. Wach mar stigma mabende wacho ni nyaka sani ponono miyo ng'ato ok nyala dhi manyo konyo yo makare Nicholas. Stigma kama kamano ahinya kinde makoro waloso kotudore kod thiro tim dongruok. Ere kaka onego bed ni idwoko piny stigma makamae to anyuola kuma ji wuoke, ere kaka ginyalo tieko wachni mar stigma mathago ji ahinya maponono nyalo miyo ng'ato koro chopo e kind aroka na place wacho ni anto deruok ema koro odong'na. Weche mag stigma mokwongo manyalo konyo weche gi en ni nyakwa bed ni wa create awareness. Awareness e gima miyo tinde ji wuok oko e mental health advocacy ni wan gi ji kaka an ma wuok achiura atemo wuotho gwengewa ma Kisumu moloyo to kapuonja kwa puonjore gandega gi ji mabe a form group moro ma waluongore ni mental awareness group ma wan gi ji achiel ariyo moko ma kwase puonjore weche mag tuo mar akili ni to kanyo bwayudo ni nitie jok moko be ma giyudore e harakati mani kongo ni ema gidwani mondo giyude konyruok. Koro watemo golo gi bende wahoyo gi ni mondo gitem giwuok. Koro awareness ni chakore from family level. Mane gima muhimu. Ni nego bed ni wapuonjore ni ng'ato nyalo deruok to kendo wapuonj nyithindwa ni kapono ni paro go nyalo biro negi e wigi enego bed ni giyudo kony mopogore opogore. Koro awareness begins from family level, alafu kowuok e family level waendelea wadhi e community, alafu kore kwadhi e national. Tinwang'o ni gimomiyo awareness ni ok timre ga maber en ni pod waonge gi ndadhwa. Iluongo ni ndadhu? Ndadhu malongo mabe kata siso. Ma inwang'o ni be wakwayo sirkal ni mondo odonjie kata mana MCAs wa mopogore opogore gwenge waka enego bed ni support wa e yore wa mwa create ga awareness gi eki. Kamano. Nyaka sani aneno ka ote podi thoth ahinya ka bende joma ng'ato ng'isa kae ni gik ma nyalo miyo ng'ato kawo ngimane. Wacho kae ni status mar ng'ato, pride, weche hera, to mogik to discrimination. Ka bende wacho ni weche hera kanyo seche moko hera korume kind ji ariyo, mostly gima ng'eny ji paro en ga mana tho. Kata kamano nyaka sani watemo mana jiwo ji mar mondo mi kik ibed kod paro moro amora mar kawo ngimani wuon. Nitiere kony kata jogo manyalo kelo ni konya kata nyalo konyi mar mondo mi paro makamano rum. Joseph, wang'eyo ni luo kitwa gi timbewa nitiere gik mopogore opogore ma bende ne timo ne jogo ma nokawo ngimagi giwegi. Bende en gima kare ahinya kapo nono ng'ato okawo ngimane wuon. Moko iwacho ni jomoko bende wacho ni ng'ato koyudo kowito ngimane to onego bed ni kuong ichwade chwada proper. Moko ok ter kata e mochari iwacho ni mang'a ma ponono timo gima rach we waike ika kamano. Ben gima kare. Ok en gima kare mondo mi ka ng'ato kawo ngimane to chwade. Mokwongo benefit mane ma ng'ani winjo nikech already en ng'ama osenindo kendo ling' thi. Koro chwade no onge lit mat moyudo. To gima timore gi kit gima timore cha otimore ne jok manitie. Mangiso ni an mangima gi ng'ama chielo kano yudo ka ng'ato no uliere e korien to donge ji biro bire rumbi chande. Of course mondo kawo ng'ato kokawo ngimane ok en gima kare kendo ok en gima bere ang'owa e gweng'. Inene ka ng'owa ka kas. Inene ka jachien ka gimoro mobiro momonjo gweng'. Koro tim mitimo cha e pacha neno ni itime mondo ng'is jok modong' mangimani ginira ibiro chwadi kata kitho nikech gimitimo no timre nade rach. Lakini kuom ng'at mosekawo ngimane cha mano onge konyruok kuome nikech already osekawo ngimane. To ng'at mangima maneno gima timore jogo bedo gi buok ni
is a deterrence mana kaka chik mar piny wacho ni koyudi kitemo tibro timna ibro twe mondo ng'is ji ni kik item. Maja chande be in the community culture tim chande e pacha eni ok en gima kare titime mondo jok mangima ka ong'eni kata kithot wabro timre nade wabro chwadi. Though ok en gima kare king'iyo dignity mar ng'ato. Gimonego tim nonro ni en kuyo ne gweng' ni wuod ng'ane kata nyar ng'ane kata wuon ng'ane nokawo ngimane. Ka kamano onego wang'e ni to ng'ane manokawo ngimane ang'o matimore. Onego tim nonro e dala, onego tim nonro ne familiani. I-mention gimoro ma jopiny wacho ni hera en achiel kuom gik mamiyo ji timo ang'o kawo ngimagi. Kihero ng'ato ahinya tinin kod geno to udhi uweru mano biro kawo ng'ato biro kawo ngimane. Kuom ng'ato obiro kawo ngimane, kuom ng'ama chielo is okay, obiro dhi mbele nikech ng'ama kendi kata ng'ama osiep ni nyalo yudo kendo kama chielo. Ok itweri kuom ng'ato. So e kinde ma ng'ato twere kuom ng'ato gi hopes ge mane ng'at ma sache moko bedo ni koro o lose ndiye gik maluongo ni losses. Ng'ani o lose gima ne en godo. Kwa mfano ka ng'ato mwandu ne owang', gik matero ji depression ni in kod gik mabeyo beyo mwandu ni odhi timre nade owang' juis. Para ni I lose $1 million shillings, you will go into depression. And that depression en tuo. To mano ma ka ok okonyi sachego, either ok idhi ir pastor, ok yudo jalony, bo konyi bo lamoni bu wuoyo niya ngima duong' inyalo yudo kama. En adiera ni iwito. Ineno. To ng'amo gedo kuom gima wito cha. Ng'ane ma koro pache biyo nikech pache ringo. Obedo kodang ni pache ma pesa ma wito te. Ng'ani oneno ni asetiyo gi gini higni maromo kama Joyce. Tawito gini just in one session. Ng'ani yudo ko osezirai. Tadir depression bro make. Ka ok okonye to ng'ane ma koro ni onge tiende mondo mi adagi. Koro long run yudo ka ng'ani kawang'o kawo ngimane. So luwo kitgi gi timbegi chwe to chande ok konye. To gima ne osir wachonwa cha onego watim advocacy kanye e gweng' ni jokama kik iling gi gimoro. Awinjo ka japiny moro ndiko ni kik waling, kik watho gi gikwa. Wuog oko many ng'at menyalo trust mondo ishare godo. To tho kata na kawo ng'ato idhi ng'ielo kuchochonde obole oko ka guok nikech wacho ni mano tho guok. Samoro nyalo wacho ma ng'at motho guok ibiro ike ka chabla nikech gimitimo rach ok dwani mondo ne itimo piyo. To bang'e no ne waseneno nitie jok moneno be wawuoyi wechego bang' mano ji ok owuoyi. Koro jo piny kata na chiefs kuonde ma gintiere onego iluongo ji e baraza ka timanyo ni ang'o manotimore tiwuoye wi wechego kaka jok mawacho wawuo uru kwa wuoyo to pach wayawore mang'eny to kendo wamedo ng'eyo ni kare gini ok en gima ber inyalo lu yo machielo. Ngima en gima duong' Nyasaye momiyi ok ber mondo mi timang'o ikawe. To circumstances matero ji e kepo kawo ngimagi emonego wadil godo e pinywa masani. Akabe neno ka janno moro penja kae ni penj na jalony ni to jala masiko imaya tole lwete oweye odhi chuth kosede kony nade otamo wang'e okoni pinye tek kode sani wang'e na dira ngima to tek nengo mar mauta noidho malo nengo mar ngima oidho kila kitu e pacho kae kochakore mogo beche oidho nyaka chumvi beche oidho nyaka sani ji onego bed ni dak nade akachako kod Nicholas ahinya mar mondo mi kik wayudre e tuo mar bedo kod dangni mar paro manyalo miyo ng'ato chope okang' mar kawo ngimane mar mondo mi wathir tim mar dongruok mar deruok ni. Okay, gima duong' kabisa menego bed ni wang'iye ni an korka kwarang'iyo ni wang'iya na osiepewa alafu kendo wang'i jalno ero mwanyalo bedo godo thuolo kuom wacho wechewa mopogre. Mane e gimiyudo ni ntiere jalno ma samoro inwang'o ka en ng'atno ero ma kata ka iloso godo to iwinjo mana ni ng'atni eri to nyalo konyi e yo mopogre to nyalo konyi makare. Newach inwang'o ni gima timorega en ga ni kwatemo ga nwang'o ga advices kata mana weche mopogre to nwang'o ni osiepe wabe ma samoro be wayudo ga ni ok wang'eyo ga ng'atno mwanyalo loso. Koro iwinjo ni
enego bed ni ifwenyo ng'at moro ma in iwuon in gi thuolo kode. Kendo mar ariyo, jogo be mantiere be kuonde mopogore opogore enego bed ni wan bende wakonyo kata wabedo gi winjo shida mag ji mopogore opogore. To Joseph, thothne wanyalo yudo ni jomoko nyalo wacho ni ng'ato nyalo bedo ni kale matek to ponono luor kata wuoyo. Ka bende wacho ni an ka wuoyo to ponono anyalo wacho gino machanda to ng'ama ng'iso nyalo landa. Mano bende miyo ji thothne ok wuog oko kata wuo. Kata watigo ranyisi kata ot kacha kata janyuol. Nyathini nyalo biro to nyisi gimoro to tok mano inyalo yudo kata ni idhi pimo ne janyuol moro. Mano nyalo miyo trust kata geno ma nyathino nitiere kuomi rumo. Koro miyo kata gimoro thage to ok onyal kata duogo iri. Onego bed ni gin jomage ma ichopo manyalo kano siri makare, ma jok ma nigi ponono tuo mar dagni mar paro nyalo chopo irgi mar mondo mi giyud kony ahinya to gi sani ma piny tek. Mane momiyo erokamano, mane momiyo nitiere jolony, nikech jalony kaka kansla en ng'ama ni kod chik manyiso ni kidhi ire to wachni no ok obi goye mbaka gi ng'ato. Ponono kaka sani ka loso ok anyal describe ng'at masekonyo miyo mang ni chim lwetni e ng'ane chae mayonche ng'ane okonyo ok ibe yudo. So nitiere space maluongo ni confidentiality, ibedo gi usiri. To kichako gi dala ei ot, janyuol emonego bed ng'at mokwongo ma nyathi nyalo ringo dhi ire mar konyruok. To ka janyuol ni bende nyathi ong'iso wachni to bedo kod buok, onego many ka en kanisa to mad japadri moro manyalo keep ang'o wasiri to biro timang'o konyo. Nikech gima timore in terms of stigma, the moment ma ichako apimo ni wach tidhi pimo ne ng'ama chielo, remember ni jogi ng'ato ka ng'ato ni kod level monyalo ting'o godo wach moro. Ineno wate ok warom. Anyalo bedo kikombe mar ting'o pi, anyalo bedo mbugru, anyalo bedo daram. Ng'ama en mano nyalo ting'o pi gi kikombe ne, ng'ano ok nyal miyo wach moro biro pong' peyo. Ikaw kaluwore gi gimi dhiye through mikale, kaw gini mi kata ng'ama ni Jakube bet lach. A counsel like me walach to bende nitiere kaka osepuonjwa ni gima kama en mar ng'ane kikitere kuma kama. So one, a family, janyuol ochik ite ne nyathi kata ng'ata ma gidago, ibed miyo, ibed wuoro, jaodi ni chalo nade. Ket chik iti ni to chwara ni to ento wuoyo ga nade, tang'o mi wuoyo kama, beduro penyo gomba, chieng' moro ipenja ne jaka baba. To sache moko winjo ka iwuoyo kama endi, ang'o matimore? Mami, nyar kuma kama. Sache moko gima kama timore ni, ang'o matimore? Ntiere wanyalo goye mbaka. Mano waloso siri mar ot. To ponono na dhi oko Joyce kaka ni wacho, bo pimne ng'ama chielo. Mane mosekelo gima luongo ni geng'o wach, geng'o ang'owa kao ngima. Ji oluor ni ka ng'adhir Joseph e kanisa wakacha, oburo dhi landa. Tadiera mano en adier. Koro ibedo kata mana e kanisni wa, dhano kale weche mopogore opogore. To mondo mi obed kod chuny mar ang'owa, mar wuoyo, tiyudo ka bet mate, achiel biro wuoyo. Nikech oparo mani ang' ne wache, samoro ne grugi mar lamo, ang' ibro lande. Onego wawe mondo ng'at mani kod paro mar dang' nini, ene maka ene grubi cha, to wach ni jo kama, konya urula, gima kama chanda. To kobiro boluongi, oko wacho ni mondo ing'is jok mamoko. Obiro iri nikech o trusti. To ng'eni kadhi ir Joyce, to Joyce ok bi wacho wach ni, lakini ang'eni Joyce ni kod lony mar konya. To Joyce bro miye paro ni gini nyalo timo kama. Inyalo luwo yorni. So mane gima timore. Omiyo community gi family kik wa kwed ji. Ae paro no, mano jachien. It's okay, en jachien. To bise chiki iti mondi wich ni jachini oa gi root mane. Obiro donjo nang'o e dalani. Kikweda. Paulo wuoyo ni inyalo lame ng'eyo. To kiwewe gima ok ing'eyo, bende biro chandi. Ini kaso igolo mana jochiende, to king'e kaka jachini nodo, bed gi ng'eyo gi rieko, nikech Nyasaye dwani wabed gi rieko. Migolo godo ang'owa
jachien. Adwa nasoma ne ote moro kae mar brother Wycliffe Otieno. Owacho ni mosna welo kabendo wacho ni penjna gi wechegi. Wacho ni donge joma usiko mana ni adera can just be blackmails. Bende moko nyalo bedo blackmails. Wachako gi penjo makamano. Akani duok mano mondi. Ponono moko nyalo bedo blackmails. Wacho ni abro dera to ena ngera kose thoth gi ok gin ngera. Nitiere kum I like gimo wacho no. Nitiere jak manyalo bedo blackmail. Blackmail obro biro ni ngane dwaro ang'o. Ang'o mosebet ga kodwaro. Koro tiyo gi gimoro to gain attention. To we okwanyal kao gino as a joke. Nitiere onyalo bedo blackmail to bendo okwanyal kawe as a joke. Koro en both ways. Koro mondo mi watim wach ni wang'eni isewacho ni ndalo mang'eni dwa deri ndugu. Dada ang'o marach. Wagoye mbakani. Kichime tir kod wachno to ibro ng'eyo ni either en blackmail or en gima die. To a professional buro konyo wachno. Utere ngise ni lo konywa kar kaendi. Guide uru kuom ng'at ma ok jadala nikech samoro jodala bolo ne ji wach. Donge okan ng'ani osiko noga mano dwa dere. Kumie jalony buro yudo weche go. Aduoko mano. Wilberforce bende penjo machielo kae. Kabende wacho ni ere yo ma inyalo kony godo ng'ato ma has attempted to commit suicide. Kabende penjo machielo mar adek. Openjo kae ni ere kaka ng'ato nyalo golo pach deruok kuome. Mana mapiyo piyo kapok watieko. Ng'amo setemo twake makonyo. Counseling ema biro golo paro no endo. Engage counseling chambua gik mopogore to miyo ng'ato direction. Nikech ok neno timo ni twak kende kata wago mbaka. To ntiere bende kake tim. Ntiere gima luongo ni solution focus therapy. Solution nene itewi konyo ng'ani hocho to bende in kod mipango mar ang'o monyalo timo mopogore mondo paro chande otimre nade owuogi. To ok en gima inyalo timo odiochieng' achiel. En gima dhi is continuous odhi mbele. Mane ka gik moko timang'o wuok. Akawa dhi ka watieko twak mar okinyi makanano kwa dong mana gi thuolo matin ahinya. Kene en dakika 2 kende. Wachni mogik Nicholas Osir ka watieko twak mar okinyi makawuono ahinya kotudore kod Thiro tim deruok e pacho kae. Okay, adwoko erokamano kabisa. Gima daher nyiso jopiny en mana ni tuo mar obwongo en mana tuo kaka mara ma malaria kata mana kansa. Kore nego bende jogo man gi tuo mar obwongo ikonyo ringo do hospital. Alafu bende en ng'ol makende kaka ng'ol mora iluongo psychosocial disability. Alafu kendo be daher nyiso ji ni this month kaka en month awareness month be mar weche mag deruok gieki. Wapar ni en deaf awareness be jogo be man gi ng'ol mar winjo be wambe waket gi e paro. Erokamano ahinya Nicholas Osir. Joseph Otieno wachni mogik kaka jahocho kotudore kod Thiro tim deruok. Ahinya wang'iyo ni tuo madang'ne mar paro en tuo to mak mana ni en tuo ma pono ng'ato nyalo bedo go to ok nyal yange. Wachni mogik mokwongo wacho ni erokamano Nicholas bedo kode ka kendo bedo ranyisi ni ng'ato nyalo bedo gi tuo mar dang'ni mar paro mosetemo kawo ngimane to kawuono entie kendo en gima duong' moloyo omiyo Nicholas erokamano ahinya. Mar ariyo Nicholas oloso kuom weche mopogore kuom thiro wach mar ang'o dang'ni mar paro. Wanyalo golo gini kaluwore ni waene geje jolony manitiere bende ka ng'ato tuo to ing'iso ng'at matuo ibedo gi umakini inyalo neno ni ng'ani gimni gi chandruok we mondo mi wakonye. Tuo mar wich en tuo kaka tuoche mamoko to ok wanyal kawe ni en tuo ma samoro jachien okelo. Adier ntiere meg jochien tuo en mar jachien to ntiere bende mondo ka Nyasaye omiyo wa jolony kaka dakteche wanyalo kawo thuolo moro wacho ni ng'ane mondo wadhi watim na assessment ni to ben gi gima kama koso en gi gima chalo nade. Mogik en ni ka wantiere dala e gwengewa wamed bedo kod twak, wamed bedo makini kuom nyithiwa, kuom jok mantiere gweng', wabed kod lony kata kuom gombaka kuom weche machalo mag stress. Ji kik bola wach na jok mamoko. Sache moko yudo ka ng'ato wacho ni kik imiya stress ni wekelo na stress. Sache moko abedo ga gi chuny malit nikech ng'ato wacho stress to stress no onge godo. King'ise ni describe anan to stress machalo nade mano be ok onyal. Omiyo wamakre uru lwedo e dwe ni wawuok kuom weche mag
kawo ngima ni ok en gima kare, ok en gima ber, to wamany jolony mondo okonywa kata community. Mana mane gima nyalo miyo akwagodo jopiny mondo bi gibed jok makare. Erokamano. Erokamano ahinya Nicholas Osir kaachiel kod in Joseph Otieno kuom kawo thuolo maru mar mondo mi wapuonj oganda Luo gigo ma ginyalo timo mar mondo mi githir tema mar deruok e pacho ka. Thuon wach kata gima duong' nyaka Ramogi Ajong kapo nono intiere kod gino mathagi, gino masando chunyi. Gima duong' en ni wuog oko imany kony, many osiepi moro, many jahocho minyalo bedo godo piny ulosi kalore ni wacho ni gima iwacho ne ng'ato nyalo konyo kata nyalo geng'o masira moro amora. Wuog oko, yaw chunyi, wuo kapo no intiere kod gino manyalo miyo ibedo kod paro mar kawo ngimani iwuon. To maduong' onego bed ni wachni mar thiro tim mar deruok inywako ne lwedo mar mondo mi ng'ata kik chope okang' ni en to koro odwa kawo ngimani owuon. Gikanyo mochopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar RuuPiny okinyi ma kawuono. Ote uchwalo mathoth ahinya, mak mana ne ok wanyal somo gi duto. Agoni mana erokamano ahinya nyaka Ramogi Ajong ma bende ochwalo penjo kaachiel kod ote moro amora. Wakawo yueyo madundo gi sani tok yueyo. Chenro mabiro tok mae en orako, kik idhi mabor.